Geno mar jopuonjre moheo 250 manotieko kos mar nursing higa mokalo kendo nonego ochak tiegruok kata internship higani ogore Luanda. Tok migao mar thieth yango ni onge budget makamano. Jatend migao mar thieth Aden Duale kawuono kao duoko penjogo olero ni geno onge mar keto jopuonjrego ma odong' e thuolo makamago kaluwore kod nok mar omenda ma migao no yudo e budget ma higani. Simfros Okinda nigi ler. Odiochieng' achiel tok migao mar thieth riembo Nases ma jopuonjre maromo 42 ma wacho ni nochiwnegi internship kapok gitieko tiegruok margi. Jopuonjre mamoko wuok oko mar kwedo chutho chenro manotigodo higani e chiwo internships mag Nases. Jopuonjrego ma gin bath jopuonjre 289 manokoso thuolo mag internships higani nomonjo log tich mar migao mar thieth ka giywak ni kepo mag interns itimo e yo ng'eruok. From NTK, we were not getting the clear-cut criteria for selection since, as my colleague has mentioned, we had students who are still in class as we speak, and they had internship letters. And there was no criteria for selection for internship because you find people who completed as early as 2023 who are still outside, no internship, no license. I have been here personally for the last 1 week. I traveled all the way from Busia. I don't have anywhere to stay. I've been hosted by relatives who are already tired of me. And they would want me to have a career progress. Because I did nothing for 5 years, not even 4 years. And if I'll be out there for another 3 years, that means I'm spending 8 years to do a bachelor's degree. That is minus 1 year for internship. That gets it to 9 years. So I'm asking, who does bachelor's degree, licensure and everything for 9 years? Jopuonjregi koro dwaro mondo chenro mar kepo keth chutho kendo chak manyien ka giwacho ni migao mar thieth kod duol mar Nurses Council of Kenya oserem luwo chike matayo chenro makamano. We have seen some progress from the CS where they revoked internship placement for 42 students who had not qualified to do internship but they were in for internship. So what we are asking here today is for the ministry to revoke the whole list. The 42 is just a tip of the iceberg. There are many issues on this list, and you cannot sacrifice us because you want to show that there's no problem with the ministry. There's an issue in the ministry and the Nursing Council of Kenya. Jatend migao mar thieth Aden Duale kaduoko jopuonjrego golo siem ne ten mbalariany maketo weche asoya e kepo mag interns. Duale kata kamano olero ni geno onge mar keto jopuonjre modong' e thuolo makamano higani kaluwore kod nok mar omenda ma migao no yudo a budget. 2025-2026 intern cohorts. The public service regulations allow me to post 2,000 nurses. So the rest will wait next year. Magi gin bath jopuonjre ma kwan goeo 200 makoro e okang' machielo koso thuolo mar dhi e tiegruok kata internship. Gin kod geno ni hapgi biro luar e chenro makamano mibiro tim e higa manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV e log tich mar migao mar thieth.